nikech jopiny ang' ne ber kod penjo margi. Kwan siasa gore nade nyaka ge sani e duond bura mar ODM, nikech samoro iwinjo kiwacho ni wadhi siro jatend piny William Ruto, samoro bende jomoko wacho ni nowacho ni kata mana ODM nyalo chungo jachung' margi e lemo maduong' mar tend piny. In iwuon kaka jakom mar duond bura mar ODM Kisumu Central, to kopogore gi mano bende MCA matiyo e sirikal kata jalo moyier gi jopiny mose bilo lwet jopiny kokalo e debe, kama igoye kwano sani ODM ni kama chalo nade? Erokamano Yojbati, anyalo wacho ni siasa mar Kenya olokore e okang' mabor kaluwore ni higa mar 2022 nwatimo yiero miluongo ni general election, kendo IEBC nolando migosi Dr. Samuel Ruto kaka president mar Kenya. To higa mar 2024 yamo moro nobiro e Kenya ka, yamo miluongo ni yamo mar Gen Z manoloko kaka siasa mar Kenya ringo. Kech ung'eyo ni sirikal mane nitie mane mar Kenya Kwanza, ka yamo nobiro migosi Ruto kaka president nogo sirikal piny, kendo ung'eyo ni mluor manosenindo Raila Amolo Odinga noneno mabor mowacho ni Kenya duong' moingowa, momiyo jowa mwaluongo ni experts nodonjo sirikal. Mano noloko siasa mar Kenya, mane wabedo gi sirikal miluongo ni broad based government. To kendo mbele higa mokalo kanyo, Nyasaye oket chunye kama okwe, migosi Raila Amolo Odinga yande onindo. Mano kendo chako loko lwasi mar Kenya e yo machielo, nikech ing'eyo ni wan kaka jo ODM ne wang'eyo ni candidate marwa mar president en Raila Amolo Odinga. To ka koro nyo Raila onindo, to koro wabedo gi jatelo manyien ma en Dr. Oburu Oginga manyo waketo. Koro wan kaka jo ODM nitie twak mwasebedo go kanyocha ne jowa ni Kilifi Central Management Committee. Mano wawacho ni wawuoyo, wamiyo Dr. Oburu Oginga teko mar wuoyo gi president mantie sani William Samuel Ruto. Kendo Ruto be nyo wacho nwa kain kondele ni en bede jo UDA nyose miye teko mar wuoyo, nikech ung'eyo ni sirikal kiloso 2027 nitie gimiwacho ni wanyalo winjore kapok wadhi e kura, kata wanyalo winjore kosego kura. To historia ma wan go Kenya ka ji dhi e yiero, to political parties kata coalitions kiloso, to ng'eny joselosgi ka ji pok odhi e yiero. Inyalo paro kata Kenya Kwanza nolos ka pok odhi e yiero. Azimio coalition ne olos ka ji pok odhi e yiero. Koro mago kaka wan kaka jo ODM, wan nyocha wasebedo, kendo party leader marwa kaachiel gi jotelo madongo mag chama osebedo ka wuotho, kaachiel kata an bende asebedo ka wuotho kodgi kwa kawo maoni mag jopiny ni to higa mar 2027 de wadhi nade kaka nyo Central Management Committee osekalo. Wasedhi Busia, wasedhi Kakamega, wasebiro Kisumu, wasedhi Kisii, wabro dhi nyaka Tana River, wabro dhi Kajiado, Turkana, Mombasa, Malindi, nyaka kuonde moko te ma wan gi sirikande. Ng'eni ODM nigi sirikande karibu 15 mago waluongo ni county governments ma ODM nitie. Koro kuonde go nyaka wadhiye kaka jochama mondo wapenj jowa ni to bende giyie gi twak ma nyocha Central Management Committee oyieni kapok wadhi e migepe moko mag chama, nikech ng'oni chama nigi migepe mang'eny. Chama nigi Central Management Committee, nigi National Executive Committee moni NEC, nigi National Governing Council, and finally mogik manigi teko makoro bro miyo chama teko kata party leader mar wuoyo gi UDA and the National Delegates Convention mibro tim kosetim gilo ni public participation mopenjo era ma chama kata kama wantie ni wan mani public participation kech neno ka jopiny nitie ka gibiro penjo
ni to gigo mwawacho ka giyiego kata gidagi kata gin ginene kama kuonde ma gineno go wantie ka mondo wawinj mago mondo jopiny biro kete itgi. An mane kaka nene kaka jabura mar ODM e Kisumu County kende Kisumu Central. So usemiyo thuolo Dr. Buru